E weche tuke ni jatend migawo mar lony manyasani Eliud Owalo kwayo johera mag Gor Mahia mondo jowuog oko Jumapil mar pako timno e sach tugo mar Mashemeji Derby e paw tuke ma Nyayo. Gor Mahia dhi rado gi AFC Leopards ka e tugo mokalo Gor noloyo Leopards gonde 2-0. Owalo ma en jahera mar Gor Mahia notimo limbe kar orako mar klabno e lap ma M-Pesa Foundation yo Thika kama nomiyogi omenda maromo siling 500,000 mar miyogi mijing'o. Gor Mahia ema otelo e lig sani ka AFC Leopards to nie thuolo mar 8. Kuna mtu ambaye haelewi lugha hii Kimombo. Encouragement, want to encourage you. I've said many a time before, and I want to repeat, that there is no need for the private sector or corporate entities to start their own football teams. Yeah? Because sponsorship to any sports entity is for purposes of marketing and branding. And the greatest branding you can get as a corporate concern or a private sector entity is through the community football clubs. Although ni game ya ku ya mafans ku brag, but sisi kama team tuko tu na aim ya kushinda ligi, tunataka ku retain ligi, so tunachukua tu each game at a time na tunataka 3 points.